Lit kod kuyo no kwa koganda e kinde nyasi mar alam mar ringreji abiriyo manowito ngimagi masira mar apaya chieng' Tich Abich e kar dak ma Kalembwani mayudore Nzau, kaunti ma Makueni. Anyuola magi olero ni tho ma kamago owegi kod buok maduong' kod lit e chunygi. Otieno Joab ni kod ler. Ne en lit kod kuyo manyo kwa koganda e kar dak man Ndhongoni e kar chung' od bura ma Kibwezi e kinde nyasi mar alam mar kanyakla ne anyond ji abiriyo manowito ngimagi e masira mar apaya chieng' Tich Abich mokalo. Masirano nojuko nyamburko mane sombo ji kagolo e gweng' ma Kwenda Kalembwani ne nyasi mar nyombo. Lit mar lalo joggi ma pod ne gihero nyiedhore ayanga. Anyuola mag-gi to lero ni kopogore kod lalo joggi ma gihero, ting' mane itimo kod jogo mowito ngimagi bende pod odong' kaka midhiero. Nimeumia sana na kijiji imepoteza mtu aliyekuwa wanamtarajia kuwasaidia. As a family, we are saddened. Actually, we have not come into terms. Hakuna hata saa zingine mwenye anaongea na mwingine because our brother alikuwa analea watoto wake na alikuwa anawalea peke yake. Sijui nitafanya nini kwa sababu hiyo mtoto wangu ndio alikuwa tegemeo na hata sina mwingine. Nyasi mar alam nono yore kod jotelo mag dinde, anyuola mag jogo, kaachiel kod jotelo mag siasa. Kakoro yiero siem ne joriemb nyamburko mondo obed akicha e seche magene apaya. Hatukuwa tunatarajia kuwa tunaweza kupoteza ndugu yetu katika wakati kama huu. So tuko na uchungu na tunaumia, tunaomboleza na hatuna jambo la kusema. Tuko chini kabisa. Tukue careful, wewe mwenyewe ulichunge na uchunge wale ambao umebeba na pia uchunge raia ambao wanatembea. Watu waache kuoverload magari sana. Nimeona mswada ambao umeletwa umetumiwa Ministry of Transport kwamba gari zingine ziweze kutolewa carrier kwa sababu zina overload. Otieno Joab, Ramogi TV.